Kaluwore kod ler mogol ko jatendo bila e kaunti ni ma Migori ma Kwanjala, joboni machon manyatike diko mondi Anyanga mabende kod tudo kod kethno mar goyo kendo hinyo kod lisasi ojana moro e gwego mag Nyatike e otino ma tarik 23 madweni ne osendiko dhoge kabendo bila dhi nyime kod timo nonro. Walikuwa wanaandika statements na ule suspect ambaye alipiga risasi tunasikia ni kama ameenda Nairobi, but the CID is still following up on that issue ya huyo mheshimiwa ambaye alipiga mtu risasi. Kata beni jebuni machon manyatike wanchi ni obayo lisasi kao temo geng'ore bang' kao monje e seche moro ikone odhi dalane. Wanjala ne owacho ni kod adieri dhi yangore kao tiek nonro. Burden of proof which lies on him to prove kama alikuwa attacked in self defense ama nini, because alikuwa na watu wengine, anasema alikuwa na watu wengine kwa gari. Jobon machon ni manyatike diko mondi Anyanga ma iteno kod kethne to kata kamano orame ne omonje kod ojende e seche mag otieno kendo ne obal lisasi mondo koro kony ngimane. Ni oketo na ji sa auchiel mar otieno giluwo bang'e gi mitoka mar Probox gi yuthe iye moting'o bete moting'o pelni mondo bi ataka e dalawa jomodak kumachielo. They trailed me from Gwangode gi Nyakwiri ka gibiro nyaka Lwanda ka kumadake mondo gidin mondo gitim gik ma gitimo. Koro an kosetimore kano kanyal spare ng'ato to Nyasaye oseketa ni an okanyal dawo gi pala. Koro gimany ng'ama giluko nogo bundo gidhi gimany. Nikech wan benyo bawa nyaka gibunde. Bang' kase shoot once. Ng'ato bochako shoot ma koro waringo modhi ka polis. Koro nyiso ni gibenyo yudhego kata gin nyogin gi bundni. Manyo giritago. Ema ni Nyasaye manyo konya. Koro waringo ni ogogi bundo. Eto dako ng'eni ng'acha ne rito mondo nego muklela. Jobun manyatike to modegi mabende ni owuoye wachni dwaro mondo koro bila koro ka okang' mar chik ma oting'o manoero mar Makanyanga mapiyo piyo. Kech ok onyal yie siasa mondo ohinywa nyithindo, ok onyal yie siasa mondo okel koko e kind jopiny mosebedo godo. Wasego siasa mar kwe nyaka sama koro wagikeni ma gima dwa biro e kindwa sani ma koro jachung'e mawuok gore gi joyuth en gima wich kuot kena Anyanga tadwa konoge ni kawuono to chingo kupodho ne koko make ma koko make to kiny abiro mobilize jopiny ma make go kenda wuon. Wanasiasa, ile kitu ningependa kuambia ni kwamba tutaweka siasa kando na makosa ingine ambayo yanafanyika, because when you injure somebody haiwezi kuwa ni siasa. This is like shooting somebody. There's no way tutaweka kando makosa crime yote ikifanyika ati ni siasa. Siasa ni ile kuongea. Siasa wakati unanipiga you have assaulted me. Na inakuwa sasa mimi na wewe as assault case. Nyaka sanie jal mano inko lisasini kata familia mare koro pogo lipot maramora ka utende kod midhiero ni. George Juma, Ramogi TV, Migori.